E sigana machielo en ni migepe mopogore opogore mag sirkal e pacho ka nyaka koro many yore mag nduso budget magi ma hiko omenda 2024-2025 mano bang' jatend piny Kenya rem keto koke paro mar chik mar omenda ma higani ma bende nonego kony sirkal e choko omenda mar pong'o wi budget ma higani. Ma koro nyiso ni sirkal nigi nok mar bilion maromo 346 e budget ma higani. Penjo koro en ni to rieko mane ma ibiro tigodo e nduso budget mag migepe. Joyce Oduor noloso kod jalony weche mag uchumi kendo oikonwa lipodni. Ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higani mane obedo e counties mopogore opogore ma pacho ka nomiyo jatend piny Kenya William Ruto goyo bade piny kendo wito oko paro mar chik omenda ma higani. Kata kamano, e twak mare chieng' tich adek, jatend piny William Ruto nowacho ni biro chuno mondo koro ng'ad budget mag migepe mopogore opogore nikech paro mar chik omenda no ema noting'o yore mag choko omenda bilion 346 mar pong'o wi budget ma higani. I am directing for immediate further austerity measures to reduce expenditure, starting with the office of the president. Kata obedo ni jatend piny no yango moko kuom migepe ma ibiro bed ka enduso budget maggi, migepe moko bende koro nyaka ne kaka ginyalo duoko piny omenda ma gidhi tiyo godo e hik omenda manyien machakore tarik 1 dwe mar 7 higani. Jalony weche mag uchumi Eric Odera wacho ni e kinde nduso budget nitiere migepe moko kaka mag somo kod thieth manyaka mi maino kendo ok onego ndus budget maggi ahinya. Nitiere gik ma iluongo ni critical and essential services ema biro mi focus ahinya sama koro pesa osebedo matin nikech bill mane winjo bed ni bedo chik odwoki. Critical and essential services gin machalo kaka thieth mar dhano, gin machalo kaka rita mar piny, to gi weche mag security, gin gik machalo kaka education. Odera bende wacho ni kata obedo ni migawo mar somo en mano monego dew kendo kik ndus budget mare, nitiere chenro kaka mar ndiko jopuonje tich ma inyalo chungi nikech nok mar omenda. Education bende kata king'iyo nitiere moko ma gi consider critical to moko are not considered critical. For instance, the mar nyithindo school to be sustaining the education program mago are critical. To weche mag employment mar teachers, samoro kata improving conditions mar teachers, samoro mano ok ginyal consider critical. Koro samok gi consider mano critical, to most likely kaka ne nitiere program mar ndiko jopuonj mang'eny mondo mag jo GSS mondo donji opuonje permanent and pensionable basis, mano inyalo ng'ad oko ka koro budget odok piny. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha kane loso nyoro nowacho ni nikech owit oko paro mar chik mar omenda, migawo mar thieth biro bet piny mar manyo yore mag yudo omenda mar tayo okumba manyien mar thieth mar SHIFA. In light of withdrawal of the finance bill of 2024 that sought to finance the primary healthcare fund and the emergency chronic and critical illness fund and set aside funds for indigents, vulnerable persons, the ministry is now reworking to align to this reality. E omenda ma ibiro chwal ne counties, Odera wacho ni governors onego ikre mar yudo omenda mopogore gi pok mane osingnegi, kata kamano ibiro mi maino chenro ma uchuno. Pesa ma counties government they yudo or is not immune from the deductions medhi timore sani. Onge gimoro machuno ni sirikand mag gwenge ema nyaka yud kaka gidwaro. Gima gitim ni gibedo pen. Ginyalo yudo kaka ne ondike budget kata ok ginyalo yudo. Gima biro timore ni sirikal biro ng'iyo pesa ma giyudo kuom yore mag choko osuru gi yore te mag sirikal yudogo pesa. To gima ang'eyo ni dhi ng'iyo first and foremost critical and essential just for sustainability. Omedo ni seche ma sirikal nduso budget mare, nitiere omenda ma inyalo gole migepe moko to ikete migepe ma ochuno, kaka yorno maneno ni migepe duto dhi mbele kod tiyo makare. Sirikal bende nyalo ng'ado bura mar kawo hola kata medo kwan omenda michulo e kinde manyo chenro mopogore opogore mag sirikal. Nitiere yore moko ma alternative sources mag sirikal nyalo tiyogo. Achiel kuomgi en nyalo bedo loan. Loan no inyalo ole locally kata internationally. But the best economic advice would be prudent in this case and temo manyo pesa no locally. So the government can be seeking for alternative cheaper loans. Government services moko mang'eny ma jopiny yudo ma iyudo nono
inyalo medgi kata inyalo charge-gi. Odiochieng' manyoro, jatend piny William Ruto nochuo koke chik mayango pok mar omenda ne migepe mopogore opogore mag sirikal e bwo bajet mar shillings trilion 3.99 kogolo chik mondo od bura olos bajet mabalang' ma ibiro ti godo e duoko piny pok mar omenda ne migepe manoketi e bajet no. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi.